Kata kamano wasedonjo kaeri kendo wadhi dhi nyime koraka chenro yeki ka wadhi dhi nyime koraka nonro mar ito oboke kama bang'e to ang' wabed koraka twaka koraka achiel kuom wendowa mabende dhi wendowa odiochieng'ni makawuono. Matayi chenro ni en an Brenda Agenyo Nyasupa Nyanam elo Justus Adoyo mabende koyudo thuolo mar chopo kaeri odiochieng'ni makawuono. Ka wang'iyo kanyo warango kanyo oboke wa makawuono, wadhi chako kanyo goboke no mar The Daily Nation. Wadhi chako kanyo goboke no mar The Daily Nation mabende wach maduong' maneno komi pek kaeri en ni slow growth. Wach maduong' maneno komi pek kaeri en slow growth, kendo aneno koket kanyo picha mar ker ma pacho kaeri Laktar William Ruto mane en ker Uhuru Muigai Kenyatta kachiel kod kama osenindo mane en ker mano Migosi Mwai Kibaki. Iwacho kanyo ni economic productivity is at its lowest in President Ruto's third year in office compared to his predecessors using Uhuru Kenyatta and Mwai Kibaki. At the end of the third year, Kibaki had doubled the country's gross domestic product, but growth rates are declining under Ruto. Most new jobs were created in Ruto's first year in office, just like under Kibaki, while the jobs figures peaked in Uhuru's third year. On cost of living and economic productivity as measured with real wage and GDP growth rate, Ruto and Uhuru trail Kibaki. Maeri ito bokelero ko mar The Daily Nation wach mopi pek nyiso kanyo kaka chenro mag dongruok osebedo e pacho kaeri mano ka ipimo e ndalo masani kachiel kod kinde go eko mabende Migosi Mwai Kibaki ne en ker e pacho kaeri kachiel kod mano mar Uhuru Kenyatta. Wachore ni weche go eko mag ngima kata bech ngima koro to medore malich mokalo ka ipimo kod ndalo machien e higa ni eri mabende koro to ker masani en Migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Wach machielo mabende neno kanyo mano wadhi yudo ite mar 4, 5, 6 kodaka ite mar 7. Wach machielo mantiere mano komi pek kaeri ni Supreme Court Judge nominees, mano nomination mabende koro to dhi nyime mano mar jal mabiro bedo jang'ad bura e dono ero mamalo mogik kata Supreme Court. Eito bokeni mar 2 wacho ni court KDF officer unfit to stand trial for wife's murder. A Kenyan Defence Force KDF officer accused of killing his wife has been committed to Mathare National Teaching and Referral Hospital following a psychiatric assessment which found him unfit to stand trial. On April 28th, Captain Edwin Mudhomi Kaunga appeared before Nakuru High Court Judge Patricia Gichohi for a plea taking over the murder of his wife Anita Mugweru, 29. Obila moro mabende en achiel kuom obila go eko ma KDF e pacho kaeri mayande ne ochuoyo gi pala ma ochuoyo nego min ode. Koro to ng'ano chopi e nyim doho to doho ng'ado ni pache ok ler kendo ok onyal dhi nyime kodaka burano eko, kata kamano okawe kendo koro to otere mano od thieth ma Mathare kama koro to jogo ma wiyegi kata ma pachgi ok ler nitiere. Mano wach mabende nong'adi kodaka dono eko ma Nakuru mano yudo kanyo ni achijno mabende nyinge no kanyo ni achijno mabende no obila mar KDF kendo nyinge iluongo kanyo ni Captain Edwin Mudhomi Kaunga. Koro to wiye ok ler kendo ok nyal dhi nyime kodaka bura makamano. Family awaits answers after officer went missing in Haiti. On Tuesday, the final contingent of 150 Kenyan police officers serving in Haiti landed back in Nairobi, bringing to a close a challenging deployment period under the Multinational Security Support MSS mission. So familia moro nitiere machiel kuom obila familia mar achiel kuom obila mabende koro nodhi golwenye pinje go eko e piny mar Haiti. Obila no eko ne olal kata pokong'e kuma entiere, is missing, pokong'e ni en kanye kata nowito ngimane kata ngima kata nomake kata en kuma nade. Koro familia no dwaro ratiro kendo gidwaro ng'eyo kama obila no nitiere. Kama timore seche mabende obila duto mabende nodhi golweny e piny Haiti ka owuok pacho kaeri koro to ne oseduogo e pacho kaeri
kaeri obila go oseduogo e pacho kaeri. Kata kamano familia no koro to pod ywaka kendo gidwa ng'eyo kama obila no eko kata achiel kuomgi nitiere. Mano yudo kanye ite mar ariyo. To oboke ni mar adek wach mamipeke ni a new malaria spreading species threatens Nairobi and other cities. Ni nitiere malaria moro manyien mabende koro sani koro to sieko e pacho kaeri, to enya e bombe madongo ka boma no ma Nairobi kachiel kodaka mamoko. Wacho ni an excavated site full of murky waters in Syokimau, Machakos County, is surrounded by apartments. It is about the size of a football pitch. Mr. William Omwanza, a community health promoter, is at the site to collect mosquito larvae. He has a table too. Okay, in one of his hands is a lava dipper, a cup attached to a handle that is about 100 centimeters. Koro malaria moro nitie mutuch manyien ameiwacho ni sani koro to tucho e bombe mapacho kaeri kendo itimo ne nonro. Ite mar ang'wen, slow GDP growth but higher earnings, Ruto mix back on economy. Ite mar ang'wen mano wach mano mipek ito boke ni mokwongo kaka weche mag growth mag economy chalo e pacho kaeri, chenro mag dongruok kata chenro eko mag economy koro te wacho ni odok chien malich mokalo seche go eko mapene koro to jogo matiyo tijego eko mag piny owacho to salary gi to medore ni malo. Nyiso ni sirikand Ruto ni eki ing'iyo jogi ng'iyo mana salary gi, lakini kaka japiny ma kaka in koda an to chalo to wasandore kaluwore koda ka economy mabende sani koro to ni malo malich mokalo kendo weche ok beyo. Mano ka ipimo koda ga igni go eko machien. Mano ne wach molakalaka nyaka ite mar abich olak nyaka ito bokanero mar abich. Ite mar auchiel, agriculture faces 1.75 trillion despite fall in vital cash crops. Tea, sugarcane and wheat output decline as maize, rice, coffee push a sector earning. Marketed tea remains the leading contribution to sector earning. Iwacho ni agriculture koro to nitiere ka koro to medore pacho kaeri kendo giyudo omenda maber mano ka ipimo gi omenda no ero mar 1.75 trillion. Koro mano ni ite mar auchiel. Bath ite mar auchiel kanyo bende wacho ni still no woman among Kenya's 40 kadhi courts. Male dominated. Mano ne jogo eko mabende lemo e dino mar jo Islam. Wacho kanyo ni kalore koda ka chike gi onge ng'ama miyo moyiene mar bedo kanyo. Wacho ni Kathy Courts doho mamek gi gin mana joma chuo lilo. Ite mar abiriyo, health loans eat 62 billion, bursaries shrink under new funding model. Maerio tenre koda ka weche go eko mag somo. Ite mar abiriyo gin weche go mag somo kama bende koro wacho ni students are increasingly relying on loans to finance higher education as government bursary support declines under the new funding model, according to the Economic Survey 2026 released on Tuesday. Nonro ma koro to gol nyiso ni rowere mang'eny kata jopuonjre mang'eny masomo somo mamalo mano kama oting'o mbalariany ma pacho kaeri mopogore opogore sani koro to oketo mana geno margi kuom omenda no ero mar hola mong'ere kaka HELB. Seche go mabende koro to piny owacho koro to nitiere kaka koro to duono omenda go eko mag bursaries kata omenda go eko ama bende koro to negisebedo ka gichiwo ne jopuonjre go eko. Omiyo sani hola ema koro to nyithindo mang'eny kata jopuonjre mang'eny ogeno ni nyalo yudo godo konyruok e yore go eko mag somo. Bende pata koni NTVT admissions dip as varsity enrollment rises. Wacho ni jopuonjre go mabende koro to donjo universities medore malich mokalo ka ipimo gi jogo mabende koro to enroll for tije go eko mag lwedo. Koket picha kanyo mar jopuonjre go eko mabende notimo kanyo graduation margi mano Rift Valley National Polytechnic in Nakuru County on January 23rd, 2026. Wacho ni jopuonjre mang'eny koro to donjo mane mbalariany mopogore opogore ka ipimo gi jopuonjre go eko mabende koro to timo courses mag lwedo. Ite mar aboro, bathe ka ite mar aboro no wan kanyo koda kalendo. Mano kanyo koda kalendo e bathe komachielo wan gi murder cases drop, court efficiency up. Tackling crime. State recovered more illegal guns in 2025.
Kenya recorded a decline in overall crime reported to police station in 2025, with murders at a 4-year low in a year that has also marked higher efficiency in the criminal justice system. Homicide cases reported to police station fell below the 3,000 mark for the first time since 2021. Wachoni iga mokalo kalore koda report manochiw iga mar 2025 kwan mag crime cases cases go eko mag njore mabende koro nochopi ne obila kata manochopo elwet obila ne odok chien mano ka ipimo koda ka igni machien kochakore iga mar 2021. Iwachoni kwan makamano koro to odok chien ka ipimo koda ka iga mar 2021. Ite maro chiko, why Kenya risk losing out in critical minerals boom? In weche go eko mag minerals mano kutono koda ka burano eko kata romo mabendo sebedi ka obagi e pacho kaeri mano kutono koda ka weche go eko mag mwandu mani e bwolo. Ite marapar, agencies in scheme to bribe senators over surrogacy law. Legislation. The Assisted Reproductive Technology Bill intends to regulate surrogacy industry. We are running out of time. What do we do, please? A member of the fertility agency, Kenya WhatsApp group, posted at 9:52 a.m. on March 2026. Nitiere law kata bill moro manyien mabende koro to noketi mondo mi okal mano kotende koro ka weche go eko mag surrogacy mabende koro to wacho ni nitiere agency moro mabende koro to ne pango mar ne chiwo menda yor asoya ne od burano eko mar senate mondo mi koro to gikal bura makamano kata gikal bill makamano mondo mi obed chik. Ite mar 11 gin lendo motim kanyo gi bengi no mar Equity. Ite mar 12 wacho kanyo ni Wasame gets nod for role at Supreme Court. The process is meant to seek replacement of late Judge Ibrahim, who passed away in December last year. Anoko keta kanyo picha mar Chief Justice Martha Koome maneno koketa kanyo mae nikaluore koda ka interviews masani koro to itimo ne ji abich mabende ne owal mar ne laro mar bedo achiel kuom jong'ad buche e doho mamalo mogik Supreme Court. Mano bang' tho mar achiel kuom jong'ad buche mag doho no eko mano Justice Ibrahim Mohamed mabende nowito ngimane higa mokalo December. Iwacho kanyo ni Wasame mabende nochopo e nyim od burano eko nyim komiti mabende koro to chung'ne timo interview makamano odiochieng'no manyoro en achiel kuom jogo mabende koro to king'iyo to maybe nyalo yudo thuolo makamano. Mano inyalo somo ite mar 12 ka ite mar 13 iwacho kanyo ni endangered mbongos arrive from Zez Zoo. Koketa 4 male mountain bongos arrived in Kenya on Tuesday night from a zoo in the Czech Republic. Mano nitiere ite mar par kodadeka ng'enyalo kawo mondo misom kanyo kotendo koda ka weche go eko mag tourism. Neno bongos moro nitiere kaeri oket picha ne kanyo nyalo kawo mondo mi ang'ine. Ite mar 14 gi ite mar 15 gin weche go eko mag lendo. Ite mar 16 bende gin weche go mag lendo kaito bath ite mar 16 wan kanyo gi inside the deal that ended senators governors standoff. Some senators say they were left out of talks. Wacho ni senators moko koro to ywak malich mokalo ni nowegi oko kendo nokokawo pachgi mano kanitie ko ywaruok mabende osebedo kadhi nyime e kind jod burago mag senate to ahinya e komiti no mabende ochung'ne na nono weche go eko mag omenda ka achiel koda ka governors ma pacho kaeri. Mano inyalo kawo mondo mi ang' isom. Ite mar 17 gin weche go eko mag lendo odhi nyaka ite mar 18 19. Ite mar 20 gin pach jondiko koraka pach josomo. Ite mar 20 pach jondiko koraka pach josomo eka ite mar 21 wan koda ka goro mar cartoon mabende oket ka ite mar 21 wan gi goro mar cartoon. Jama moro ni kaeri magoro to wiye en pinje go eko mag Afrika mangima kata kamano nitiere ng'at mokwake kaeri ma goro to kanyo wacho ni xenophobia is out of tune with what I stood for.
Magi chalo matimore pinje ma oko moso e piny South Africa mabende koro to lweny moko nitiere madhi oko matindo tindo inyalo kawo oboke nero mondo misom. Ite mar 22 wan kanyo gi barupe matindo kaachiel kod ka today in history. April 30th 2016, President Uhuru Kenyatta leads the burning of 105 tons of ivory worth more than 15 billion in the renewed war against poaching. The ivory stocked up in 11 piers was set ablaze before a crowd of local and international dignitaries. President Kenyatta said Kenya will not tolerate ivory trade even as the country grapples with a new generation of poachers with sophisticated weapons. Mano en tarik 30 dwe mar ang'wen kaka ma higa mar 2016 just recently picha ni kanyo mar Migosi Uhuru Muigai Kenyatta kane giwang'o kanyo tunge mag liech maromo kanyo 105 mabende nengo gi nyalo romo kanyo bilion 15 mane wang'o kanyo mano bang' kano yud kod kebe moko e yono eko mano kowinjore. Eite kanyo go boke mabala mabende loso kanyo weche go eko mag somo mag CBE iteno eko dhia kanyo nyaka eite mar 23 wan kanyo gi lendo mopogore nyaka lendo no motim kod ka county government Manyeri kaeto ite mar 24 pod wan gi lendo weche go eko matimore counties mopogore ni eite mar 25. MCS demand answers over delays in road project. Mano county no Machakos moko kuom MCS county no Machakos koro to wuok oko kendo dwaro duoko kotenore kod ka deko mar loso moko kuma peini makono kata ka obedo ni omenda to ne osegol oko. Bende aneno kanyo evidence export risk in Nairobi building developments koth mapeka koro to dhi nyime kod ka chwe boma no eko ma Nairobi. Aneno picha ni kanyo kaka otomoro kanyo koro ula oketho malich mokalo kendo iwero nyaka gik moko e ot, gik moko lewni e wi pi kama neno kitanda ni ka nyaka mattress mesa gimora mora osikore kendo pi odonje pi umo gimora mora. Wacho ni a collapse first floor balcony at Park West apartment Nairobi West yesterday attributed to adjacent construction after heavy rains flooded homes and rendered roads impassable across parts of the city. So bomano ma Nairobi koth koro to dhi nyime kod ka chwe koth mapek mabende koro to dino apeini kendo chenro ok dhi makare bomano ma Nairobi. Mombasa wan gi Singer Matonya released over rape charge. Jawer ma thiring'enye mawuok e piny Tanzania mabende ong'ere kod ka nyingno mar Saif Shaban kendo ong'ere kod ka nyingno mar Matonya. Kinyalo paro jogo mong'eyo wendego eko bongo machon, Matonya was one of the people. Ne omaki kanyo kata kamano koro to bedo released kani tude kod ka weche go eko mag ne rocho raticha nyadendi moro obedo e jela for iwacho kanyo ni obedo jela for more than 20 days in custody. After spending more than 20 days in custody. So manone kanyo nyalo kawo thuolo mari mondo mi ang' isom. Ite mar 26 wacho ni travelers stranded as bus operators halt Garissa Nairobi service over attack. Weche go eko mag monja koro to dhi nyime gwenge mag Garissa kocha kendo jowuoth koro to wacho ni obedo stranded kalore kod ka monj makamano mabende koro to dhi nyime gwenge mag Garissa kocha. Monj makamano noseweyo ka ji 7 yande osewito ngimagi mano ni e bath Nairobi mar 6. Bende piny kanyo mano kanyo county ma Nakuru Gilgil pupils miss school over deadly sinkhole fears. Chenro mag somo koro to wacho ni kora ka ng'ikruok ma bendi pore mana koth mapek masani dhi nyime gi chwe pacho kaeri. Pupils at Dongo Primary School in Jaika, Gilgil sub-county failed to report for the second term on Tuesday after parents staged a protest over safety concerns linked to a deadly sinkhole near the institution. Nitiere ka koro jonyuol otamo nyithindgi ni kik gidhi nyime kod ka chenrogi mag somo kaluwore kod ka luoro mantiere ni nyithindogi eki kidek
wito ngimagi. To mae biro kaluwore koda ka death of two siblings, 13-year-old Oscar Masharia and his 4-year-old sister Sylvia Njeri, who died on April 11, 2026 after falling into the sinkhole while playing near the school. So school no nigi bugo moro kanyo manosienyore. Sinkhole ni kamoro mosienyore modhi nyaka piny, kaeto gi koth mabende koro to chwe, nyiso ni pi be nie iye, omiyo nyaka koro to kuong los kanyo ka chenro mag somo biro dhi makare. Ite mar 27 wan kanyo gi lendo mopogore opogore, odhi nyaka ite mar 28 29 wan kanyo gweche goeko mag property, ka ite mar 30 wan kanyo koda kalendo mopogore opogore. Ite mar 31 wan kanyo gi mago motimore pinje ma oko. Convoy of DRC refugees arrived from Burundi. Mano nitiere kanyo ka bathe machielo UAE makes decision to leave OPEC and OPEC Plus. Mano bende nitiere kanyo, inyalo manyo bokene mondo mi angisom. Ite mar 32 gi weche goeko mag lendo modhi adhiya nyaka ite mar 33 kod 4 kod 5. Kaito ite mar 36 wan kanyo gi mago mag business, weche goeko mag ohala. Wacho kanyo ni motorcycle sales double driven by cheaper loans. Motorcycle sales double driven by cheaper loans. Weche goeko mag ohala kama koro motorcycles koro to iuso malich mokalo kaluwore koda ka cheaper loans. Ite mar 37 wan kanyo gi weche goeko mag stock exchange. Ni ite mar 37 ka ite mar 38 wan kanyo gi agaja meli koda kwano. Ni ite mar 38. Ite mar 39 wan kanyo gi weche gi lendo matindo tindo ma odhi nyime nyaka ite mar 40 wan kanyo gi lendo matindo tindo. Ka weche goeko kata jawa mama goro lal godo ochakore bathite mar 40 kendo dhi nyaka ite mar 40 kod 1. Jogo kata jawa mama goro lal godo no kanyo Joyce Awuor Odhiambo. There will be a funeral service on Tuesday 5th May at Karengata SDA Church. The cottage leave Nairobi on Thursday, burial at her home Kabondo Oriang on Friday. Mos makende benano kanyo. Janet Atieno Oluoch, burial will take place 1st May at Kuoyo Mirogi, Homa Bay County. Janet ikano dochieng'no makiny e gwenge ko mag Mirogi e county no ma Homa Bay. Ite mar 42 wan kanyo weche goeko mag tuke. Tuke nitiere ite mar 42 wacho ni Wafula, I am wiser and stronger after South African tour. Mano Naomi Wafula mena chelo kuom jogo jotugo goeko mag golf kowuok e pacho kaeri, wacho kanyo ni en very wise and stronger. Mano bang limbe no motimo e piny mar South Africa. Bende kanyo Kenya coach an upbeat ahead of world relays. Magone kanyo. Ite mar 43 wacho kanyo ni Bayern Munich ready for goal test sequel against PSG. Mago tuke goeko mago wazonge. Official dates confirmed for 2027 AFCON in Kenya, Uganda and Tanzania. The 2027 Africa Cup of Nations AFCON will be held from June 19th to 17th July in Kenya, Uganda and Tanzania. FIFA has officially confirmed. Ne jogo mohero mpira goeko kata jogo mohero tuke goeko mag AFCON koro to golo odiochieng' ma gibiro chakore tarik 19 dwe mar 6 nyaka tarik 17 dwe mar 7. Mano higa manyien e pinje adek, piny Kenya, Tanzania kaachiel koda ka piny Uganda. Itoboke ni kimogik kanyo Kasawe. I didn't know about Kejelsha Kiplimo was the one I was worried of. Mago jong'we goeko mancha otimore pacho kaeri. Ilon Kenyan Sebastian Sawe wrote history by becoming the first human being to run a marathon under 2 hours when he won the London Marathon in a blistering 1 hour 59 minutes and 30 seconds, obliterating the previous record of 2 hours and 35 seconds set by the compatriot Kelvin Kiptum on October 8th, 2023. Kanyo mechope giko mar keloni obokenieri mar The Daily Nation. Wadhi mane yue matin kadugo kanyo to wang'yo ni to Standard to chalo nade.
Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. And I can't giddy up! Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up! Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore,
jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Machiegni kendo kamoro amora ma intiere chakaroge kendo ni machiegni mano bang' ka waseng'eyo kanyo bokeno mar The Daily Nation, wang'eyo kanyo bokeno mar The Standard, iwacho kanyo ni numbers don't lie. Wach maduong' mano kanyo ka The Standard oketo malo kata dhenyo malo miyo pek, iwacho numbers don't lie. Crunch time, President William Ruto's upbeat claims about the economy are now clashing with his own data. The latest government survey lays bare a slowdown has repeatedly downplayed, with economic growth slowly to 4.6%, key sectors losing momentum and external shocks tightening the squeeze. Job creation is still falling short of Ruto's pledge to deliver 1 million jobs a year, while fuel-driven inflation is creeping up again, adding pressure on households already strained by high living cost. The numbers puncture the narrative of